Chiel kaito bang'e no oduogo iri kod mathoth mapod ilanwa kar kan ka kod owino kotieno. Kar iko kata kaburi mano ma Lang'ata en gi historia ne piny Kenya. E kinde mag jokoloni, jafuambo kachiel koda ka jal mano kedo ne loch ma pacho kama bende nok en japiny piny Kenya, Pioga Mapinto. Moko kuom jogo ma nyinge minyalo wacho madongo ma entiere kar kanyo, Jem Kariuki. E kind jo siasa mamoko bende mosechopo kar kacha, jofuambo bende entiere kar ka machiegni no kanyo ka Leonard Mamo Mbotela bende no yi kar kanyo. E kind gik mamoko mantiere kar ka, en kinde monego bed ni obedo protected e yo machal nade, orite mondo mi obed kanyo kar hemko. To kinde men kar hemko no mi jomoko bende thuolo mar biro ne jogi man gi kano kar kanyo kata kinde mosewach ni opong' kendo koro nego bed ni lore. Mana dier, dhano mang'eny, jomadongo, jogo be moseyiengo piny, osekan gi e dala ma Lang'ata kanyo. Ok kan gi seche moko ni gin hechgi, but ikano gi ni ndiko nosewacho ni ka ng'ato chunye osechot, nyaka kane kumoro. To king'iyo jogo monindo mokan kanyo kaka ilero maber, Pioga Mapinto, chaki wacho nyaka Leonard Mamo Mbotela, wan gi jomadongo mang'eny monindo kanyo. Kanyo koro wanyalo luongo ni onyalo bedo kaka a national heritage marwa, ma onego beni kwanza wabedo gi procedure kata process ma lead to the declaration ma wacho ni koro kanyo is a protected area. In zone ma kawasetimo public participation, kawaseng'iyo chike manyalo lead mondo bed declared as a national heritage, to magwabu eka koro wanyawacho ni koro kae obodong' kuma ng'ato nyalo biro tong' neno ni kae kuma noike Pioga Mapinto, tiloso kata gimoro machal ka library matin manyiso ni bwana ng'at manindo kae ni Pioga mani no ng'at machal kama kama, no contribute e dongruok mar Kenya e weche mag jotich e yo kama kama. To kobiro kendo kor kedo mar japiny Pioga mani no chal kama kama, nene mwindi mano a piny makama kama, to ene ja Kenya mokwongo mobedo assassinated nikech kata nyikwawa nyithiwa nyagi bed gi historia maler, ging'e ni ang'o matimre. Gumadwa mondo awach kabisa en ni gik momiyo koro wachopo kae en koso ng'eyo gik ma wanyalo luongo ni city, proper city and urban planning. To ka wawuoyo weche mag city and urban planning, nitie gik moko madongo manyaka wawuoye. One, en bedo gi chike makare e department mar planning ka, ma kwanza ng'iyo ni manyalo bet jogo manyalo bedo piny bagi bigi model, bagi wache ni in the next 50 years kada mana 10 years, wawacho 10 years because seche mwatimo model no mostly 10 years, wawacho ni higni 10 mabiro population mar Nairobi bedo kama. To ka dhano biro bedo mang'eny, ang'o kuom gigo madhi hinyore kata madhi bedo affected? Wawuoyo weche mag cemetery mar Lang'ata because this is a devolved function. En tich momi counties, ma counties ok nyal ringo, kata Sakaja ok nyal ringo. Seche gik maber seche moko nyalo timre e regime ni, moko maricho be biro timre e regime ni. Ji odoga mana kawo mabecho, maricho matimre to gibocho kwacho ni anene aonge kanyo. Lakini kaka wang'eyo serikal ochal gi en gimlo ni perpetual succession. Kihero ng'ato tiere gi mwandu ge te, serikal be kihero tiere gi richoge gi beyo ne te. Koro sani ok ginyal ringo ni gini ne ok en wan mane wachake. Gini gibo bedo blame because nok gitimo gik moko madware mondo first of all gibed joma foresighted. Inyalo ng'iyo mbele, inyalo apply tool of forecasting. Iwacho ni ka ji biro bedo mang'eny to Nairobi kae ok wayier ng'at miko kam, kech Nairobi kae en puoth kila ng'ato. Ing'e ka en Kisumu berberi, onge ng'at mabawuok Nairobi ka to dhi iko Kisumu kacha, but Nairobi ka to boyi ka ika Nairobi. Koro nyaka wang'e ni a forecasting, how do we address this issue in terms of procuring kata ng'iyo weche mag kaka wanyiewo puodho ni, ere kaka wa involve japiny ma Nairobi ka
through gumolo ni public participation mondo be ogol pache nikech katiba mwan go sani en katiba momiyo japiny ratiro mang'eny to wacho ni japiny ni obende nyakubedi involved e gigo mamako chunye kata mamako ang'owa ngima mare koro ka wasedhi e public participation wabiro kuro wadevelop gumilongo ni policy mar gini kaka wadwa tiyo gi gini to gigi te ibo neno ka gigi onge seche moko gigi onge nikech ging'eyo ni weche mag kumike jigi ok gikel yani they are not lucrative ok en kuma ng'ato bo kat bilion ne moko achiel kata ariyo kata contractor moro luwe ni bwana adwa mondo aik ng'ani ka kaw milion achiel ni do be ni en kumoro makelo pesa mang'eny dino seng'i wachne maber nikech o facilitate guma jo kisungu luongo ni budgeted corruption but koro ma ng'at motho ineno emomiyo koro wan gi problem gi but nitiere mechanism maka koro waseyiere ni kar ikone wadwa mondo wa maintain bang'e with the time ibo yudo kata mana liete moket kanyogo kitego bro undergo process moro miluongo ni withering ka gise wither makoro kanyo be lumi nitie kore ka inyalo los kata mana pack moro inyalo kata biro bench oketi can come and stroll seche seja ma a stroll awuotho kanyo tadhi kata mana liend Pio Gama Pinto moro I evoke the spirit of trade unionism jibo wuok kuonde mamoko nikech mondo yud ng'at mochako gimoro makoro ji te ong'eyo kaka Pio Gama Pinto jibo wa South Africa jibo wa pinje mang'eny madwa mabiro somo ni trade unionism ochal nade okelo pesa jolimbe bende okelo pesa mende jolimbe kiwuok ka idhi Amerika nitie be jogo mano kuongo iluongo ni James Otis e ng'at mokwongo wacho ni no representation without taxation tiende ni ya ok wanyal chulo tax ka jo Amerika nok bede bunge mar ang'owa mar jo UK anybody ma interested in which mag taxation in which mag representation anytime kochopo Amerika obodhi kumruno ni Boston odwa mondo ni James Otis ne noike kanye odwaro mondo ng'e historia mare deeply ma kore gik mabe nyalo timre gi kar iko mar Lang'ata ni ma ng'ato work from nowhere to wacho ni adwa dhi somo Huni Ongwana ni nochako nade to no participate kuni nade to nuduogo we nade to ka en Pio Gama Pinto to notimre nade to pono ni kata ka en kutieno moro emoduog boik kanye bopeni to tike ni notimo gang'o Kibera nochako nade nobedo nade bakore ko ike Kibera to joluogi ni kodala ang'omio paro mar jothurgi nobiro bolokore dichiel bwacho ni bwana uno kutio ni kata duog marom nade uru waketi aketo nendka to mano be koro nyalo kelo debate moro miwacho mar cremation in as much as ni jaluo pod ok believe in cremation but ng'ata chiel ka obedo cremated ibiro ni ka koro odhi yawo thuolo mar dhano wuoye gini koro nitie dhano moko ma koro nyalo wacho ni bwana we koro wa embrace kata wakwa aduogo kodi bang' yweyo bende nyaka kuromo jwangan ka pod owino